Erokamano thuolo machielo ma Nyasacho otimo ng'wono mondo waradi e ng'wono mar okinyi kapok wachako to walemo. Wagoni ni erokamano Nyasachwa kendo wuonwa, Ruodh polo kod piny, Ruodh ono gi ranyisi. Tinende ni Nyasachwa itimo maber mondo wane nyalo gi teko gi loch gi ono gi ranyisi mitimo. Ine Nyasaye mapok olo, yudo duong' Ruoth kiwuoyo kodwa kokalo kuom wachni. Chunywa gombo nenoi kiwuoyo kodwa, kendo molo Nyasach kwe iya malo kigwedho johera mag Lolwe TV. Erokamano Nyasach kwe kuom sekawo thuolo gi loch, kendo itamo wasikwa te ka nyingi duong' e nying loch mar Yesu akwayo. Amen. Wabiro yudo wach Nyasaye e kitabu mar Mariko. Wach mwabiro puonjore kawuono wayudo e kitabu mar Mariko 5 matindo 25 nyaka 35. Wabiro yudo somo e Mariko 5 matindo 25 nyaka 35. Mwacho niya: to dhako moro mane iye ochwer higni 12 nosechandore malit e lwet jothieth mang'eny, kendo notieko gik moko duto ma en go. Ne ok okonyore, to tuone nojimbore. Kano winjo Yesu nobiro ka ng'eye e dir oganda momulo lawe, nimar nowacho ni kata kamulo mana lepe anakuo. Kata kamulo mana lepe kende anakuo. Gikanyo no rembe no machwer no gik mong'eyo e ringre ni osechange e tuone. To Yesu kong'eyo e iye ni teko oa kuome, nolokore e oganda mowacho ni ng'ano momulo lepa. Jopuonjre ne nowachone ni ineno oganda kothung'i, to kendo iwacho ni ng'ano momula. To Yesu ne rango mondo one ng'ama notimo mano. Dhakono nong'eyo gimotimorene, omiyo nobiro koluor kendo kokirni. Nopodhe nyime mohulone adier duto te. To en nowachone niya: nyarwa, yieni emokuoi, dhi gi kwe, ibed mangima e tuoni. Amen. Wach masomo miya donje thoro mar wach kata chuny wach ma onega wuoye maro maler miya en pek mar chuny. Pek mar chuny. Yesu chieng' moro no ai piny Kapernaum, to dhi e piny Gerasi. To wach Nyasaye ne tere gwenge mamoko mondo odhi otim tich mar wach Nyasaye mar dolo manowuothoe. To oyudore chieng' onogo kowuotho bang' kosetimo ono piny Gerasi, majal mane jochiende sando oyudo resruok motimo neno kowuok e jela mar twech mar Satan. Yesu ne rado gi jaduong' moro ma jatend oganda e piny Kana miluongo ni Jairo. Yesu ne okaw thuolone mar dhi lamo ne nyar Jairo. Mbalero ne sama ne en e wuoth kodhi, jal moro noyudore kanyo madhako. To dhako ni ne nigi pek mar chunye. Pek mar chunye. Dhako ni noneno oganda maduong' kakalo ka Yesu ni e igi. To
Mumalero ne dhako ni bende nosewinjo umbi Yesu. Inoneno mane ji timo kum Yesu ja Nazareth noselak e tung piny mar Jerusalem. To en bende ne en gi pek ma kamirome gi Yesu emane pok otimorene. Chieng' onogo nokwanore dhako ma jahawi nikech nowinjo uma kaka Yesu osechiero ji, Yesu chango joma tuo, Yesu gonyo joma Satan sando, kendo Yesu osetimo honni madongo mang'eny e piny Israel, e dhod Judea gi Samaria. Wachni nomiyo Yesu wuotho kadhi ka Jairo mondo dhi olam ne nyar Jairo. Kendo report noyudore ni nyar Jairo kanodhi to nose nindo kata tho. To mano ne ok ogeng'o Yesu mar dhiyo ka Jairo. Adona wuok kuom dada madhako ni man gi pek mar chunye, wach manosande higni 12, wach manodak kode kuom higni, ndalo luoro, higa wiro, odiechienge kalo, to en gi chandruok. Kendo ne en gi chandruok ma Satan mane boro rembe. Ne en dhako maonge kwe. Mumalero ni ne en dhako. Tende niya, nosekalo kiwango mar bedo nyako. Osedongo moyudo kare koro iluonge ni dhako. To kara kamano ne en gi pek mar chunye. Ne en gi pek e ngimane. Ne en gi pek nyake dakne no onge ber manonyalo wuoyi. To mae wach maro maler miya mondo nying Nyasachwa oyud duong' ka watwak kendo walalore kuom wachni. Ok onyiswa thurgi, ok omiwa nondi. Wachni dhako moro nonde maler gi gunde kamo ae ok omiwa. To muma fuone kama Riko ndiko ni dhako moro noyudore dir kweth mar oganda maduong' mane luwo bang' Yesu ka githung'o Yesu ma kama doywego onge. To gima fwenyo ni dhako ni nong'e Yesu. Namba achiel, gimomiyo nong'eyo Yesu e dier oganda maduong', nodimbo ni mae jal modwaro. Nochome gi yo kang'eye ka en bende luoro make. Gimomiyo luoro make en ni ng'ama miyo maremo wuok kuome ma jachien boro e kwane ng'ama ogak. Omiyo ne en wach mapek ne chuny mamano. Ong'ama ok nyal edhore dhi e lap ma ji nitie, dhi e chokruok ma ji nitie, donje kama unji ni ji ng'enye. Ne wira mamani ne nigi pek. To mae momiyo chune mondo lidhi bang' Yesu ja Nazareth ling' kopondogi e toke. Sama ne mau maduong' mar oganda dhi ka Jairo piny Kapernaum, to wang' ochune, en bende oyale chunye. Wach namba 2, chandruog ng'ato nyalo yalo ne ng'ato. Pek ma ng'ato nigo, lweny ma ng'ato kedo, wach mogore ne ng'ato madum mowirore mapek, wach madong' gi ng'ato nyamasi e pap lela, wach mamayo ng'ato kwe gi pak mar chunye. Dhako ni ne nigi pek mar chunye. To pek mar chunye noyalone. Ramo mawacho ni nosekale lwet jothieth, nosekale lwet ajuoke kata lakteche, nokale lwet nyamrerwa mane nyalo miye nyaka yedhe mimadho,
nosekalo e weche mapek. To kata kamano onge resruok manoyudo, onge duoko manoyudo e ngimane. Higni 12 ka ng'ato remo wuok kuome, higni 12 ka ng'ato onge kwe kata dimbruok madobedgo, higni 12 ka ng'ato lwang'ni gobo bang'e era gino njawe, higni 12 samoro ka ng'ato onge gi kwe mar chunye, jalno nigi pek, jalno nigi lweny, jalno nigi weche malit ne chunye. To mae gima Roho Maler wuoye ni ng'ato nyalo bedo gi pek mar chunye mar ngimane. Ng'ato nyalo bedo gi pek mamiyo samoro ok onyal chiemo maber, mamiyo bende ok onyal ripo gi ji. Ng'ato nyalo bedo gi pek ma samoro ok onyal donjo kama ji nitie. Ng'ato nyalo bedo gi pek mamiyo samoro nyinge nolal nono, jal modong ka piny odhiero ka geno mar chunye olal, mor mar ngimane be onge. Adier kata mbaka migo gi ji ok dogo, en gi wach molit ne chunye, en gi pek momake moniang'ne mokayo ne ngimane. Dhano, ngima dhano ni e rembe, kendo dhano ka rembe owuok mokalo ndaga to mane kaka ngima ng'ato rumo. Umalero ni ngima gimoro ma ngima ni e rembe. To jalni higni 12 wasigu dagi ni mama ne ok nyal bedo gi kwe. Gin wasigu machamo remo, gin wasigu mamadho remo, gin wasigu motame kwe kod mor mar ngimane. E thuolo ni wach masamoro nyalo maki, nyalo pogore gi remo, to en pek mosewiro ni ndalo gi ndalo, en pek mosedak kodi e thuolo malach, en wach mokwaro wang'e ma oa ni piny, wach mamoni bedo jal manigi nying kata chia, jal manyalo kwanore ng'at dir ji. En wach moketo buchi piny yalo, en wach moguro iwe mak dwa a, en wach mathiano, en pek moniang'ni. To mae gima Roho Maler wuoye ni jalni oyudore higni 12, nyathi monyuol moromo higni 12, jalno koro chomo kama odwa no tiek primary, to jachino niang' ne nyar wegini, jachino niang' ne chi wegini, jachino niang' ne dhako ni ngimane. Higni 12 otimo neno ni higni 12 wach ni ok osemiya kwe, higni 12 wach ni ok osemiya yot, higni 12 wach ni oseyware koda, higni 12 wach ni osekuodo wiya, higni 12 wach ni osedak koda, higni 12 wach ni oserunda, higni 12 wach ni osechama, higni 12 wach ni oseguro remo kuoma, higni 12 wach ni osemiya adong' katar maringra onge chia kata moro minyalo kwan mar ber mar dhako. To wach ni oniang'ne, wach machal kama ne nyalo miyo kara dichuma no kende weye, wach machal kama ne nyalo miyo mesene mane okende go nyalo yombe dungo dogna mina, wach machal kama ne nyalo miyo adier ene mbaka minyalo goyo ni nyar jo kama en mare ne otamo wang'wa jowadwa gir manyajo gine to gini ema nonege. Wachne ni odhiero wa gini tek, wachne ni osetem, wachne ni osewuothne, wachne ni osetero dhok, osetero mwandu, wachne ni osechamo pesa kuome modong' gi lwete nono. Gima en go mar lwete mar tekre monyalo kwano ni ang' wuoye onge, gino chamo mwandu tieko. Mano gima pek ne ng'ato, uchamo mwandu dhigo, uchamo kwe mar chunye odhigo, uchamo dongo mari odhigo, uchamo berni odhigo, uchamo
nyak mar ngimani bendo dhigo we kidong kidiedo Mokinyi oling kodi otamore kodwa we wa we kodi matin wach manade mapek magore gi chunyi gore gi ngimani wach manade mapek magore samoro gi dakni wach manade mapek maseni ang igni to dagi we gino ramo olonyono pinyo kalake to mane mo me yalo injili mar Yesu gudi Nyasaye injili maratego mar loch mane okalo anyuola kate gweng mane dhako ni odakie ae to dhako ni owinjo uma mar Yesu ma Nazareth jal man gi teko ni gi loch jal man gi nyalo kod duong jal man gi ono gi ranyisi jal ma pinye te otuk luo bang'e jal mosemiyo mon moko obedo gi neno chuo moko ni gi neno jal momiyo joma noleo mane odong mane ok nyal nyoyudo wenge gi otime neno jal ma nyomiyo joma nyok nyal dhodho nyoyudo nyithindo dhodho jal ma nyomiyo joma ok nen nyo nene piny Judea piny Samaria piny Galili nyo neno nyaka piny Jericho getimo neno makumar Yesu ja Nazareth to mai wach ma Yesu ja Nazareth na oweyo no ni wach ni ema kelo duoko kelo geno wach ni ma kelo resruok wach ni ma nyalo kelo ne ng'ato kwe ka wach manie chunye gi ngimane oseyalo ne mong'ado bura na asetemo gi thieth asetemo gi osiptal asetemo gi jorieko asetemo gi wuotho asetemo kuonde ka kuonde asemanyo resruok kara kamano tamore to mai wach ma nyalo golo ng'ato piny ni watem jal mora chiel ma winjo kelero kuomene jal mi wuoyo kuomene norado gi dhako ne ka Yesu chwiri na pagario kama dodhie onge pinyo dong kode pinyo chame gugi kod lwang ne osiepene kama obede owinjo wasigu mag lwang ne gobo kuome onge gima ber monyalo wacho aler wacho ne kawuono ni en ang'o mapek ne dichuo en ang'o mapek ne dhako en ang'o mapek ne kijana en ang'o manyalo bedo mapek ne nyako more chunye higni oseniang'o osekalo ndalo songo ndalo dhi kara kamano gino neangne kara kamano gino chame kara kamano gino make kara kamano gino tame kwe kara kamano gino dhiere kara kamano gino soro kode kara kamano orwako gino law gino chiemo godakgo ndale mawiro ndale madhi chieng'e matuch kendo podho kara kamano gino dagi weye wachne madwaro injili mar Yesu ja Nazareth miyalo ne ng'ama chunyo yawre wachne dire chandruoga osero madwaro resruok lweny magoyo Roma wach mapek ni omiyo akawa tuomo da resruok wach Nyasaye ang'o mapek e chunyi ang'o mapek e ngimani ang'o mapek e odi ang'o mapek e rangai ang'o mapek e kothi en ang'o moniang'ni wan gi joma onyuolo nyithindo kara kamano nyithindgi go wasigo mako tweyo keto gi tuo mar gorruok piny mar ndulme mar chien magalagala makedo opor to gino goye piny gino miolo lare lawe kato kalewe mano wach momiyo dhubuo wuok e dhoge mano gimoniang' ne ng'ato gima rieto tale miyo ok onyal neno ber wan gi joma gara kadwa dhi skul samo dwano time penj eke gino ting'o wiye gino chwado lwete gino kalake mane wach monego waler ni en ang'o ma ramo chuny ng'ato en wach mane mapek mineno katimore e dhodi mineno ka ng'ong'o ni pile mineno koniang' ne ngimani mineno kama ikwe mineno komiyo samoro chunyi odaro yonge kod mor wach manyalo tamie chiemo wach momiyo samoro kende buok nang'o manotimore en ang'o matimore ngimana en ang'o matimore dalawa en ang'o matimore ne kothwa en ang'o matimore ne rembwa en ang'o matimore rangawa agone Ruoth erokamano higni 12 dhako ne nigi chandruok dhako ne nigi pek dhako ne nigi tuo dhako ni chin boro remo kuome dhako ni onge geno onge ber dhako ni onge kama chom onge ng'amo dhi oyudo resruok kuome wach no niang' ne ngimane wach no odong' ne kende odong' kode nyamasi kama chomo onge wach mapek ne ng'ato nyalo dong' gi ng'ato kende ma nyaka jodala wei nyaka osiepring wei nyaka nyuola ni ae idong' kini nyaka nyimegeni beno ringo wei nyaka weteni wei gino dong' kodi kendi gino dong' kodi tiela 12 gino dong' inimo Mokinyi inimo mai kuyo mai mor inimo chami chomo ter chomo kodi piny Siol chomo kodi leal to mai mome yalo injili manyalo welo paro manyalo loko gima jachien no
osepango ne ng'ato manyalo mako wach moro manyo bedo mapek matek ne ngimane malokre ma ng'ato ikweyo resruok ma ng'ato geno monyalo timo ma ng'ato ne mor mar chunye ma ng'ato chak malo kata no dong kende ka dhako ne kaka no sedong kama odhiye maber onge gimonyalo timo onge dongruok mare be onge nyak mar kothe be onge nyak mar kotho buche onge satano mako nji en wach mane matek ne ngimani dhako cho yalo kende e chunye ma iye winjo wach ma Yesu kelo nyalo ya pachi nyalo ya wangi nyalo miyo samoro iber geriol machalo mar Lwenda mang'iyo mbele to ng'iyo chien ng'iyo kame age kame dhiye neno ka dir wach no pek wach no niang wach no nyonore wach no thiano wach no gurore wach no ok nyal weyi wach no miyo sechai wach no miyo ji wuoyo kuomi wach no tiko mor mar chunyi wach no tiko neno madetim jal ma onge kama nyalo wuoye onge nying wach milero kawuono mar Yesu ja Nazareth mar Yesu loya jal manadhe ka jairo aeto kale gweng gi dhakone wachone diera asewinjo umbe kawuono ni an emetimona kawuono ni an awuon an ema iresa kawuono ni an awuon ka Yesu poko kalo to nyako golna misigo ge pek ma ango na chomo diro ganda tir no yao diriji aeto chomo kama Yesu netie aeto wache chunyene ya kang na maka makare kalawe ok datim neno gima tima ok datim neno gima tuoya ok datim neno wach machanda abiro mana mako lawe kende riek lawe kende kasemulo mano kendo Roma okadwa na wuoye kum gima tima Yesu no owuotho kadhi gi ji oganda maduong' dhako no bendo riyore wan gi joma nyalo riyore dier ji kama koyaw koni kata ke ji dwaro Nyasaye anto mara ni chunyo dhige adwara rade gi Nyasaye wach machalo gi dhako Ana mane dwaro nyathi nyim Nyasaye to kara ken gi nyike gi chore gi jodala gi to wach no ne chunyo kalo oyombo chimo gik maber manoneno no miyo wacho ne kawuono ne abiro dhi nyim Nyasaye ke chunya lit ka gima pek matura misigo mar lor momaka wawere ge piny Shilo no miyo ano yuak koni okane more chunya madanga dog dalawa kadok awuotho gi ji to ane makomo ane maleo wach no miyo Ana no yuak nyim Elija dolo melo ponyo dhaki yuaga ngo imer kosa ngo matimi to wach no kone ni winjo chunya malit jaduong pe chunya nege pek matura chunya nege misigo mak anyal to Yesu ja Nazareth no alimo Ana yor ono kanya sauri one bade monyol Samuel maka Ana agone rudhino ero kamano e yor yie mana dhako no tingo kata mana sane akode rango mapek winjo katuri ngimane dhako chare mone tura mane boronge mane yuchine no ane pinjo matao chunyo ane pinj kalwaro remo godho remo madho kume onge kwe onge maor igni apargario dhako onge gimonyalo timo maber gino niangne gino inye gino chame gino bore no miyo wuka paya wachona dwa chomo Yesu ja Nazareth ni kende ene mawinjo ka Yesu edha notingo dwoko mar ngimana otingo chang mar ringra otingo loch madhi kecha kata bende jochienda sesanda kata bende sesandora ele jotith mang'eny asesandora ele joteko mang'eny asesandora mamondu na orumo kata kamano tinendene abiro chomo Yesu ja Nazareth hallelujah na ong'ado bure chunye ka onge ng'amo yalone chandruoge mano yalone kata mana kawuono chandruoge nyalo yaloni meng'ad bure chunyi kiwachone ane magino Roma ane magine miya wichkuot ane magini miya onge nying ane magino setama dongruok ane magino setama ikwe ane magino setama muomo ane magino loro na oko ane magini kudo wiya ane magini miya yuak pile kapile ane magini miyo samoro kata dwana chiemo kanyal chiemo niwere samobiro na kotugore aunge kwe aunge mor wache no chalo
kata dichwo manyose pango ni wano tim gige kata duano gedi igene luoro kopango mondo go kata mana dalane jasigo tame igene luoro mano Gima Pek Nechunyi dichwo no unyalo bedo dhako masamoro nyaka ne kende igene ose luoro ndalo kalo mondo ne ane adira ka Nyasaye ogwedho mama no oyudo kata nyathi mar kotho guche jachiendo dagi oloro iye oketo chogo moke iye to mane momi yalo wachne dhako ni nobedo higni 12 gima no nyalo timo onge misigo rome gino pekne wan gi jomolewa diera mara kong'iyo ngimane to neno kolewo odong' e pap odong' e liare odong' nyamasi pinyo chame gino ne olal mor mar chunye bende onge to wach milero kawuono mar Yesu nyalo mar teko mar loyo mano okale dier gwenge dhakone no momo kochomo Yesu wacho ni ang' namak mana lawe kende okabi wacho machanda kata mana sani mana kumiye melose chunyi ma iye Yesu biro timone mogol misigo mar pek mar chandruok mar jiemo mar chin mar tura mar ura mar seko mar kung mar gombo mar wach malalore dhi ngimane kata bedo nyako makenyo onge ngimane jochiendo dage wach milero nege teko nege loche nege nyalo mar migeno malo ni lwen mosebedo mapek e nyimino kata bedo gimochung' ka got mathiano mawang'e kwar modage ne ok nyal malo higni 12 ng'eny jowadwa higni 12 kiyot omako dhako no nji oniang' ne ngime kod chunye ochome ge ng'ong'o gimotimo onge to wach milero nege duoko en Yesu wuod Nyasaye jal mano okecho mama cha sama no mulo law Yesu mumba lero ne yao rembe no chok kata mana sani ka Gima Pek no senuri unegi yeti Yesu ka pek mar chunyo seromi unegi kele tiende Yesu unegi chome iri Yesu ja Nazareth ajuke okinyal jowadwa jomarieko okinyal weche moko tamo pesa weche moko tamo nyaka somo weche moko tamo nyaka nyola maduong weche moko tamo nyaka tije ng'ato timo to wach milero man gi teko ene wach man gi nyalo man gi duong ene wach man okelo geno ne dhako mane chunye letne mapek mar chunyi mane sande mar remo mane wuok kuom higni 12 chieng'o nogo remo nochok sama no omako riak law Yesu sama no omako kandho mar ja Nazareth chieng'o nogo rembe nochok kata mana sande wer gima timore magala mosetami kuyotamie mo kiwa mbagatwa mar die kum Yesu nimesika maturane achomogo Yesu ja Nazareth wach masandane adigo iri Yesu ja Nazareth lweny magoyane atero ne Yesu to wach milero enene ya kata ndalo sebedo mang'eny kata higni osekalo kata lweny osedugo madu to wach man gi teko ne gi loch mar Yesu wuod Nyasaye ni ya kum Yesu tinene ne duonge layo ine nyalo mar Kalvari ine gony mar Yesu brigedia ine resruok mar nyalo mar kwe ine ono mar Yesu wuod Nyasaye jal mane polo ge pinyo walo mier kende man ge duoko mar mire kod rangi mag chuo kod mon mag joma onge kwe kod gweth mar hawi mar ngimagi ma jochiende no chamo gigegi tibiro neno Yesu ja Nazareth nige duoko kiye kawuono kawatua mar iye misigo gi pek mar ngimani etiende Yesu ja Nazareth mondo Yesu timne ng'wono Yesu ja ng'wono jowadwa sama ne mama no mako lawe teko no wuok kuom Yesu mochango mama no kata mana sani teko mar injili biro gore kuomi mondo timne ber kod kech mondo gole tuo kod odekre mosesandi ndalo mang'eny kata bedo odekre moseniang' wach milero mar Yesu wuod Nyasaye wach milero mar injili mar nyalo wach milero mar injili mar ono vitimo ni changa sani kaka yie nyimi Yesu ine gima Yesu timo ine nyalo mar Kalvari ine singruok maler kagonyi kata bedo mana wiye mag rangach moniang' ne ng'ato moniang' ne mamiyo kunyal neno ber gino lokore peke ngimane kawuono Yesu golo gino kuomi kata bedo gima ne odhini mofut mane jomoko wuotho niye wach milero mar Yesu wuod Nyasaye kata bedo mana bilo machamo ngima ng'ato kata bedo majini mabodho remo wach milero nege teko wach miyalo nege teko bia iri Yesu wuod Nyasaye amina jal mapolo walo en kene mololwe en kene menege loch en kene menege teko en kene majechino luore en kene menege duoko en kene moyaw gik molor en kene mochango tuche era muriemo mare chango tuche kata bedo richo machamo ngimani Yesu nege warruok kata bedo kung manade machami Yesu nege duoko wala Nyasaye ero kamano
Nyasaye marami mar loyo. Amale timne dhako ne dichuo ne gi kijana gi nyako ne gi jaduong' ne kwe. Timne gi ono gi ranyisi. Changa gi osana jateko. Gol gi okol mag jela. Tam washik gi te. Tam chunje masando gi. Nyasaye miyo ne ng'wono. Kigolo pek mar ngimane. To duonge pako dogni manyaka chieng'. Kireso gi loch mag washiki. Duongo dogni kum setimone maber. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. An ma wuoyo kodi an Pastor ALFRED ODOYO. Awuode Nyakach. Yesu timona ng'wono yale injili piny Nairobi Kibera. Karanja. Kanye mantie. Kanya Sachwa timoni ng'wono. Idwa ni tudri koda number 90723 396805 kata 0101 396805. Kanye minyalo yuda kanetie wach madigo mondo wakonyre kodi. In thuolo inyalo gochona mondo watudre mondo Nyasaye duong'. Nyasaye magwedho ji mondo gwedhi. Nyasaye mating'o ji malo mondo ting'o malo. Nyasaye mondo ting'o maber. Warado chieng' machielo kanyingedo duong' achokre kanisa mar God's Divine Word Ministries e piny Kibera kanyo branch moro ni Makongeni Estate, branch machielo ni Dandora. Nyasaye mondo gwedhu ka warado e nying Yesu Kristo. Gini en marwa mar Jaluo. Shalom in Jesus name. Amen.